and expedite comprehensive action to address these critical issues. Kadhi report mar nono buge janon buge omenda mag piny owacho yango ni mudho ne okwako moko kuom chudo mane otim kod piny owacho mar kaunti ma Migori e ikomenda mag 2021-2022. E report margi mayango kaka kaunti ma Migori ne otiyo kod omenda gikoni medruok e chudo mag jotich maonge ler ewi kwan manyien mag jotich manondiki nyiso ni kaunti no ne okodino rode mag mibadhi. George Bati miwa mathoth. E lipod nondo mar janon buge omenda mag piny owacho kaka kaunti ma Migori notiyo kod omenda hik omenda mag 2021-2022. Janon buge omenda onyiso to ewi ler mar kaka piny owacho no e telo mokalo notiyo kod omenda e chudo mag jotich. Medruok mar siling milion 309,665 835 e chudo mar jotich e hik omenda mag 2021-2022 kopim kod hik omenda mag 2020-2021 kelo chich. Ka janon buge omenda koni onge gima nyiso ni ne opuodh chudo makamano kendo ni ma odhi ataro mar chike mag omenda. Janon buge omenda koni ler ewi kaka ne ochul jotij 1,125 mag lwedo milion 40,630,191 ler ne onge kaluwore ni onge gima nyiso bad migawo moro amora manochwalo kwayo mar chudo ne jotijego kendo onge andika mar orak manyiso kaka ne jotijego ndike tich kod kaka ne gidonje tich. Bende oyangore ni bod mandiko jotije kaunti ma Migori ne ondiko jotije lwedo 413 ma ok oketie budget ka bende onge bad migawo moro amora mar kaunti manochwalo kwayo mondo migi jotich. E kind bilion 2,644,465,618 mane piny owacho mar kaunti ma Migori ne oketo ne nyiewo mwandu mag kaunti koting'o milion 720,808 kod 23 mane oket ne nyiewo mwandu moyiedhi kod milion 38,581 kod 50 mane oket ne migawo mar tuke kod somo mar nyiewo gige tugo koting'o lep tugo kod gige nyiso kido kod timbe. Kata kamano gima kelo chich kaka omenda ne otiyo en ni onge ler ewi kweth manomi lewnigo koting'o lep tugo kod mwandu mamoko. Bende mudho imo kaka ne oti kod milion 18,369 kod 450 manoket ne migawo mar pur kaluwore ni onge ler masiro nyiepo mag mwandugo e kar keno kata sito mar kaunti. Chudo machielo makelo penjo en milion 14,292,550 mar okumba mag nyamburko manoket ne nyamburko 37 mag kaunti. Kata kamano janon buge omenda ok nyal yudo ler kaka ne otim nonro mag nyamburko go madhongere dendo ni evaluation ne nyamburko 37 mane omiyo okumba makamago. Lipod no bende yango ni bilion 1,626,972 mane oket ne loso mwandu kaunti ka oting'o milion 254,594,998 mar gedo kod milion mamoko 32,165 kod 40 mane oket ne tieko gedo mag kar jotuo moyawre ma ICU e od thieth maduong' ma Migori. Tend kaunti ne ok nyal yango lendo mag tijno. Winjruok manobedo e kind kaunti ma Migori kod jal manomiyo orak, lipot manyiso kaka tich ne dhi nyime kod kaka notim chudo ne tijego. Ler mar kaka noti kod milion 20,620 bende ok nyal yang malong'o, ma oting'o milion 18,820 mar nyiewo lowo mar kar wito yugi e boma ma Migori kod milion 1.8 mar yaro od thieth ma Othoro dispensary. Kata kamano, obok mag lowo kata title deeds ne ok ochwal ne janon buge omenda mondo oyang adieri wi nyiepo mag lopego. Kata obedo ni kaunti ma Migori telo mokalo ne oketo milion 124,430,629 ne weche mag tiegruok mag jotich, janon buge omenda mag piny owacho lipod ginyiso to kaluwore ni onge gima nyiso ni ng'eyo mag jotijego e wi telo mag kauntis nomedore bang' tiyo kod milion 22,505,172. Kaunti ma Migori bende ne ok nyal yango yor lony manyasani dwaro mar choko mar osuru mane gigeto, kendo ni moko kuom jotich e migawo mar choko osuru ma Awendo, Kuria East, Nyatike kod Uriri ne ok nyal donjo e lai mag mbui mag choko osuru kaluwore kod onge mag gige lony manyasani moromo. Tije mane pok otieki bende moko kuomgi ne osechul ka gima nosetiek gedo magi. E yango kaka kauntis nyalo tiyo makare, janon buge omenda okoni deko mar omenda mawuok e piny owacho mamalo kadhi ne kauntis osethiro tieko e wang' sa chenro mag dongruok manochaki kaluwore ni moko kuom omenda manowinjo chwal ne kaunti ma Migori hik omenda 2020-2021 ne oduogo chwal ne kaunti no mane dwe mar 7 mar higa mokalo. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati.